Kwa kanyo ni Doho ma Meru owito oko kwayo manyocho chwale nyime mane dwaro mondo chung chenro mar dayo dho komishonas 4 mag IEBC. Chenro ma itayo gi komiti ma otelne gi jang'ad buche Agri Muchelule. Jong'ad buche Edward Muridhi nogolo chik ne jochiw ng'ur mondo we apudno moyiedhi mondo tiek tijno ka olero ni ng'ur mora mora inyalo mana chwal bang' ng'eto mar apudno. Burano koro ibiro winji kendo tarik 23 dwe mar achiel. The orders of the court at paragraph 20 of the ruling are that the petitioner's application and the petition, as well as other applications filed by the parties herein, shall be held in abeyance to await the determination of the inquiry process of the Constitutional Tribunal. 21. The matter shall be mentioned for directions as necessary on the 16th of January 2023. Or such earlier date as any party may move the court upon conclusion and decision of the inquiry by the Constitutional Tribunal. And costs will be in the course.